Ramogi TV. Ne weche mag wuoth be intiere kod nyamburko mari ma iwacho ni wuotho go ini wuon. Report machal kama nyalo bedo maber kodi ni jatend migawo mar weche wuoth Kipchumba Murkomen ogolo chik ne duol matayo chenro mag wuoth e pacho kaendi NTSA mondo chak tim apedha ne geche mating'o jowuoth e kinde ma ok gindikore kaka geche mowinjo ting' jowuoth kata PSVs. Murkomen mane lose kinde nyasi madhi higni 20 mar riwruok mar weg matatu boma Nairobi okoni kaka yo maduoko kendo rieyo kendo weche mag wuoth e pacho kaendi kod duoko piny masiche mag apaya. Idhi ket picha mag dede mabiro rango ng'wech mag nyamburko kendo biro tigo dego fwai ji mariembo ng'we titi ka Judith Omondi ni kod ler mathoth. E romo mar dhialo higni 20 mar riwruok mar weg matatu mane obagi e boma ma Nairobi, ng'ur ne owuok koa kuom jotelo mag riwruogno ni ji man kod geche ji giwegi osebedo ka kethonegi ohala e pacho ka. We've agreed on the issue of vehicles which are not supposed to do PSV because they are messing up our business. They are eating into our revenue while they are not compliant. Wachni ne odhiro jatend migawo mar weche wuoth Kipchumba Murkomen mane ochopo mar twak kod jokanyo mag riwruogni mondo gol chik ne duol marango chenro mag wuoth e pacho kae NTSA mondo tim apedha odiochieng' makiny mar rango ji ma oyud kadhi ataro kod chik makamano kendo gibiro yudo kum. Tunasikia kwamba tuko na magari ambayo they are operating as PSV illegally. Yeah, na iko sehemu zote za Kenya. I want to direct NTSA starting tomorrow morning to make sure that a public crackdown is done to weed out any private vehicles that are operating as PSV. Murkomen bende oyango ni thoth masira mag apaya matimore sani gin mayudo geche ji giwegi makinde mathoth timore otieno mar tich abich kod kogwen mar wuok tich ka thoth joriembo to yudore ni omer mokalo gino ma ok obiyie ni odhi nyime. Statistics inaonyesha accident mingi ni Ijumaa jioni mpaka Jumatatu asubuhi saa 11 ambayo tunapoteza watu wengi ambao wako na gari ya kibinafsi na ni watu young, wale wamekuwa tu wanataka kuingia middle class na wamenunua gari za kwanza wanaenda kujienjoy out of town hivi. That is the sector we are trying to see with NTSA, how do you streamline that sector. Kane ji mariembo e ng'we arititi to jatend migawo no singo keto picha mabiro tiyo e yor mbui majal ma odhi ataro mar chik to ibiro go fwai ma ok omaki. Ultimately, before the end of this first term of this government, I would like a properly operating camera system across the nation that will monitor speed, overlapping and other behaviors, and we will not need to take you to court. We are now going to establish a task force, which I should do so before the end of this year, a task force that will work on the smart transport system and instant fining system. You overspeed, you are automatically fined. You overlap, you are automatically fined. Higani, lipod NTSA ne oyango ni ji maromo 3,609 ne owito ngimagi nikech masiche mag apaya e pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV. Weche mag somo